Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV ne weche manyien mag Migago. Tarik en tarik kanyo 28 dwe mar 11 higa mag 2022 odiochieng' ma penj mag jo klas 8 kod grade mar 6 ochakore ayanga e Kenya mangima. Magi moko weche maomiyo pek. Today, the 28th of November 2022, we are starting the national exams, KCPE and KIPSEA in your country. Jopuonjre ma jo grade mar 6 kod mago ma jo klas 8 chaka yanga penje pacho ka mangima. Komiti mar chike kod ratiro e od bura dhi nyime gi winjo bura madwa ni thich oko commissioners 4 mag IEBC. Okinde mag commissioners go medo kwedo paro mar gologi. We chose the best of the best, and we have every confidence that you will indeed help us deliver. Jotend migepe duto ma Siaya ochamo muma kata doko ni ng'ur nitie ni moko okoromore gi lemo go. Machiegni nyako Ramogi pad nyalo tudri koda okal namba ma tudruok mar 360 odiochieng' en mar penj kendo piny Kenya ochako penj ma jo grade 6 kod 8. Ng'ano ma bende kwayo hayo maber e penj mar KCPE to kod mano mar grade mar 6 in gi thuolo mar orna ote mari namba mar 360 obedo gi thuolo mar somo ote ma ibro bedo ka ioro. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Jodito mag Azimio la Umoja obago twak gi jofwamb weche mamulo piny Kenya gi kindeni. Wawinjane gi madhi nyime gi twak makamano ka gi sani jatend kweth manoko Pio Wandai emaloso. We envisage to come up with far-reaching resolutions. And therefore for today, we shall leave it at that. Thank you. But I'll be inviting the Honorable Junaid Mohammed to weigh. Okay. Thank you. Good enough. Unless you have got a burning issue. Asanteni sana. Nyako Ramogi kakineno kanyo ne en romo manokel kanyo kod jotelo mago mag Azimio negi twak kod jofwambo kata kamano yudo ka achiel kachiel ma bende negi timo chenro no rumo bed gi adiera ni koromo weche manyien mabiro mano mar ka kod kacha sa 10 to kod mano ma sa 1 mar odhiambo bedo gi thuolo mar winjo mago duto mane oyang e chenro no. Ka wadoke weche motenore kod penj mar KCPE to kod mano mar KCSE ne japuonjre moro manyo ikore ne timo penj mare mar class 10 kod 2 KCSE County ma Bay owito ngimane e yo moro ma galagala. Thuolo machuok bang' konyore kar thieth maduong' mar Homa Bay okinyi ma kawuono. Velmani Tauchieng jagni 19 ne dhi timo penj mar class 10 kod 2 Nyajanja Secondary School e kar chung' bura marangwe. Ne wito ngimane bang' nyuolo nyathi ma wuoyi ka okalo e yor yeng'o e kar thieth no ka familia mare to seo mokalo jochiw thieth. Tindito ni watere ka gikyo nyathi pala so chik wa nyathi osel ka nyathi du nyathi otho nyathi ma ditimo penj ka daktari wuok ni nindo to nyathi to itere pala Homa Bay gi nyithindo onge no bedo admitted e suptonda ka tarika 26 nyocha godhiambo ka en signs mag nyuol koro kano pime to noyudo ka koro kadne labor ochakore to kete bobedo koro ning'iye bang' seche 4 kaka ing'iyo mine moko to nochako ko progress maber to bang'e around nyoro around sabich to sabiro ka noyudo ka koro dong fugo koro kiaore kako nego beni yaore ba daktache mane nitie kanyo decide koro okonya nyuol nikech nyathino ne chal ni duong' to otere theater saa 7 otieno manyoro bogo nyathi ma wuoyi ma kila 3 gi gram 600 nyathino wuok maber mi bende no wuok e theater operation gi information mantiyo ka mi wuok e theater kaber to bang'e
e kano chako complain nen gi rem kuma no yange no to ni miyo yedhe mag rem to bang' seche moko ariyo to gineno ka koro chapni ok en comfortable kitanda kano pim pressure to yud ka pressure dok piny. Daktache ma nitie kanyo temo duoko pressure no malo to no ki succeed. In fact bang' dakika 30 kamae to Velma no lose ngimane. Watimo mos ne lal ma kamano wan gi geno ni gibro bedo kod kwe. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu koni kamati moyiedhi manyocha kawo pach jopiny ewi wach lony mar somo mar CBC biro chiwo ler ewi kuma jopuonjre mag grade 6 masani timo penj biro jotie bang' penjno. Ma en kaluwore gi gwenyruok masani nitiere sekta mar somo. Juma kuma jomoko paro ni jopuonjrego madonjo sekondar ma piny kata junior sekondar onego bedie skunde mag sekondar kama moko to koni onego gibedie skunde mag primary. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ne kawuono telo ne chenro mar yawo container moting'o kalatase mag penje kaunti ma Mombasa. Koth mapek manochwe Mombasa e seche mag okinyi ne odiemo apisas kaachiel kod jopuonj mane ochopo huru na kazi mar chwalo kalatase go mag penj e sikunde kaka ne osechan. We have been able to put the necessary measures in place and I assure you that there will be no cheating because this particular time we have personal accountability at the individual level from the center manager to the security personnel, the supervisors and the invigilators. So we will make sure that there is no cheating of any kind in any of our schools. E kuonde ma apaya okbeyo to kod kuonde mamoko makoth kidek rocho chenro mag chwalo penj mag kalatase go mag klas 8 kod grade 6, jatend migawo no koni giketo thenge ndeke mag kalapapla mar neno ni jopuonjre duto yudo penje seche mowinjore. The security personnel are in place, whereas the vehicles, even there are certain areas where we have an arrangement of helicopters to make sure that the exams get to the respective schools in good time. So we wish you well, our candidates, and tackle your papers with all the confidence and the faith that you are going to pass well in your exams. To kaluwore gi wach ma pod ogoyo jo Kenya nyang'eng ewi kuma jopuonjre mag grade 7 kata junior secondary biro betie, jatend migawo no koni girito duoko kowuok kuom kamati moyiedhi mar CBC manyocha kawo pach jopiny. They will be able to present the initial report to His Excellency the President of the Republic of Kenya, so that from there now the President will be able to make an announcement to the Kenyans where our grade 7 will be domiciled come next year when we are opening the schools on the 23rd of January. That announcement is coming, as I've said, any time in the first week of December, and whatever anxiety we have as parents, it will be settled, and soon enough they are going to know where the young ones will be domiciled, whether in primary or secondary. That announcement is coming very soon. Moheo jopuonjre milion 3.4 biro timo penj higani, kamago mag grade 6 gin milion 1.28, klas 8 gin milion 1.14, kamago mag klas 12 to gin gana 884. Bang' penj mar klas 8 kaachiel kod mano mar grade 6 chakore ayange odiochieng' ma kawuononi, piny owacho koro ni kod geno ni kamati manoyiedhi manono weche mag CBC biro chiwe ler koda klas 7 biro bedo e secondary kata primary. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano George Aoko kuom report machal kamano. Kapod wantiere weche mag somo mok tin ne jopuonjre 37 mag grade 6 timo penj mar KPSEA kod mamoko ma 36 timo penj mar KCPE kaunti ma Migori. Elup Commissioner Sub County Masuna East Benson Karani wacho ni giseketo kenge maromo mabiro neno ni penj ochung'ne kendo rit makare. Bendo yango ni gin akicha kotenore gi achude mag kuo mag penj magibiro kedo go kotenore kod chik. Karani no loso e kinde mana yango tese mag penj kapok chenro mar keogi ne ochakore. We want to assure our candidates of a secure and conducive environment as they undertake the examinations. We have given firm instruction to our officers to deal with anyone who may pose threats
to peace and security during this time. We are also requesting our religious leaders, entertainment groups, and joints, and any other persons to be considerate and ensure activities that may disrupt our candidates as they sit for the examinations, as well as during the evenings as they revise, are carried out without raising a lot of noise. Remember, at this point in time, we are also having the World Cup going on in Qatar, and we don't want such activities disrupting this exercise. Kapod ntiere weche mag penj wang'ado wadhi kaunti ma Siaya. Chenro mag keyo otese mag penj mag jograde 6 kod klas 8 ne ochakore makare kaunti ma Siaya. Chenro mar yawo otese mag penj no bagi apisi mar commissioner e kaunti no Jim Njoka kapok ne okegi kuonde timo penj mabiro neno ka jopuonjre ma ok tin 10,015 otimogi. Njoka ne yango ni weche mag arita kwe oseketi makare ka ogolo siem ne jogo manigi chenro mag rocho kod kwalo penj ni biro kawnegi okenge mag chik. Oyango ni japuonjre achiel e kaunti no ema timo penje kar thieth ma Siaya Referral bang' yudo masira ka machielo timo penje kar twech. Teachers, center managers, supervisors, and all stakeholders have been properly briefed, meaning everybody knows their role. Number 2, we are having one government approach, multi-agency approach, meaning the security officers, the center managers, all of us are individually and collectively responsible for the success administration of the exams. However, if there is any malpractice in any center, the DCI, the National Intelligence Service, we are not going to start investigating from very far. We will start with the center managers, where the examination, who are the custodians of the examinations at the examination center. But I can assure you, everybody is properly briefed, and we are not expecting our teachers, our center managers to be involved in any malpractice. Penj ma jograde 6 kod mar klas 8 KCPE ochakore yo makare centers mag penj manie county ma Homa Bay. Kwan jopuonjre maromo 39,548 ne ondikore ne penj mar grade 6 ka kwan jopuonjre 37,868 timo penj ma klas 8 KCPE. Commissioner ma Homa Bay Moses Lilan manetele yawo kontena ma penjo koni giseketo chenro makare manoni penj go dhi nyime e yo mowinjore. Okoni skunde ma itime penj manie chula mopogore opogore bende giseketo chenro makare mondo jopuonjre manie skunde manie chula go kik bed kod rochruok. That is public, and also 8 centers for the private. A total of 37,868 candidates in public schools are taking KCPE examinations, and also 73 others are taking their exams from private centers. For the KPSCA examinations, we have a total of 1,213 centers that have been registered to conduct these examinations, with the total candidates of 39,584. All the examination centers have been given adequate security, and also the necessary transport arrangements have been conducted. Kapod ntiere weche mag penj mar KCPE to kod mano mar KPSEA ochakore Yanga e pacho ka e kaunti ma Kisumu. Chenro mar keyo penj go e skunde no tele gi jatend Migago Salim Mvurya. Chenro mar keyo otese mag penj ne ochakore saa 12 okinyi ma kawuono e tesende moting'o container 8 manie kaunti no mangima. Ka kaunti ma Kisumu Central, chenro go ne otele kod jatend Migago Salim Mvurya. Bang'e jatend Migago ne olimo skund primar ma Maseno Mixed kod Maseno Girls Boarding. Kotwak gi jofwambo jatend Migago no yango ni ikruok otime yo makare kendo penjo rito yo makare higani ka kwan jopuonjre mondikre ne penj mar KCPE kaunti ma Kisumu gin 205,593 ka mago mondikore ne penj mar KPSEA ma bende itiyo mokwongo e pacho ka gin jopuonjre 2,615. Primary school, we have also been to Maseno Girls, and I want to confirm that the integrity of the exam is very, very intact. The education officials, the multi-agency team have done a very good job. As a government, we have decided today we dispatch
cabinet secretaries to various parts of the regions. So my colleagues are in the other regions. I'm here today, and I just want to confirm that whatever has been prepared in terms of the exam, it has been done perfectly well. In the schools, no phones are allowed except for the school manager and security. And I want to take this opportunity to wish all the candidates all the best in these national examinations. Jatend piny Kenya William Ruto ne otelo ne nyasi mar yawo chenro mar keyo chiemo e bwo kambi mar Twiga. Kambino tayo chenro makamano kokalo e sir kowuok kuom joket mwandu e pinje maoko. Jatend migawo mar ohala matindo Simon Chelugui kod jatend migawo mar ohala Moses Kuria bende ne ochopo e romono kanyakla kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. Twiga Foods model is truly bottom-up, uniting literal mama mbogas with actors along the supply chain all the way to large corporate concerns in the quest for more incomes, greater efficiency, and increased productivity. I am pleased to note that at the heart of this visionary enterprise is the objective of establishing and maintaining an efficient retail network, which is a priority of our strategy for rapid socio-economic transformation and a focus of the Vision 2030. My young brother, Sakaja of Nairobi, that please keep the noise away from our children. You have our support. You have our support in ensuring that our city, I know I have discussed with you this before, and you have my support in ensuring that we reorganize the city. Ya Ramogi gi kanyo bokayo yueyo mokwongo kata kamano kaka na singo ni bobedo gi thuolo mar oro na jogo mabende wane mondo bed kod hayo maber e weche mag piny madhi nyime mag KPSEA to kod mago mag KCPE mochakore odiochieng' ma kawuono. Antiere kod ote mathoth e namba na mar 2-6-0 abiro somo. Linet min Faith mar Murube Nyakando School akwa hayo maber ne Faith Queensley ma ja grade 6 nyaka kwe obed kode sechegi nyasach kwe obed kode sechegi erokamano. Hayo maber ne Jackton Ray katimo penj mar KCPE school okowacho na nyinge ni kanye. Ivon kani rangwe kwa hayo maber ne nyithind Omoche primary school erokamano kuoma oro ote ma chal kamano. Antiere kod jal mabende kwa hayo maber ne Florence Anyango, Evans Onyango, Wendy Winslet Obado, Rosemary Obuny kod nyithind Kadundo School to kod Mumbo Primary School kod na Secondary School duto madhi timo penja mago ma KCPE, KCSE to kod mago matimo KPSEA okwayo negi hayo maber. An Clarice kan Nairobi akayo hayo maber ne Michael Olala mar grade 6 gi Debra mar standard 8 Ngunyumu Primary erokamano Clarice. Ruben Gor kani Miare Rongo Sub County kwa hayo maber kotimo penj mar primary. Nyithindo mondo otim penj ma onge luoro duto iketo e lwet Nyasaye to kod jal ma bende ondiko na Kamogi ok indiko nyingi kora kiani abro wacho ni en nga Calvin Paul Kanirae Kondial Migori County okwa maber ne owadgi Ruben Owino Regan Jesse giduto gibed kod hayo maber kinde magitimo penj. Pod inyalo medo orote ni na mar 2-6-0 au bedo gi thuolo mar somo kikidhi mabor pod wantie kod mathoth e chenro mar Migago. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Platinum ni waere kabisa. Okonyowa
kembe mang'eny machiwo ne ji pesa gi dwa pango line machak duogni karatasi platinum to kon wang' ni ability pesa kuomi kata seche 24 ok rum umiyowa yot miyowa pesa kata wagen go olo kamano to umiyowa yot mar olo kose penyi ni confirm details magi pesa simbi wach makanyo waloro wadhi mbele gi biashara mawa. E kambi mar Platinum Credit waketo mwandu kuom jogwa mondo gitinwe yo makare sasa ya maidwarowa. Mane momiyo keto achiel kuom kembe mabeyo mandiko ji e tich e piny Kenya. Ywanwa tole namba mar 0709 90 00 mondo watudre kodi kawuono kata dista *619#. En ang'o momiyo Shradha gi Thap Kiboko kosi? Waya makosi, apenjo ka bende nyalore, un udhi adhiya to an adong' kae. Mae nyiso ni anapek. Ng'ano madhi biro? Shradha! Shradha? Uwacho ang'o donge en kacha? Ng'ano mani kae? Donge en Shradha? Erokamano kuom medo keto Ramogi TV chenro mar Migago kawadhi nyime ne ochuno duol mochung' ne penj NEC tiyo kod ndek kalapapla ichwalo tese mag penje kuonde chung' od bura 4 e kaunti ma Garissa. Chal ma kama ne ochopie kaluwore kod chal mag wang' apaya ma osekethore kaluwore kod koth mapek ma osechwe e gwengego. Kanoloso bang' yawo ayanga penj mag KCPE to kod KIPSEA, Commissioner e kaunti no Boaz Cherotich ne oyango ni piny owacho bende biro tiyo kod ndekego e gwenge manigi rochruok mag arita kwe. Mokuom gwenge go oting'o Balambala, Liboi, Fafi, Hulugo. Ka jopuonjre maromo 8,994 timo penj mar KIPSEA ka 9,477 timo penj mar KCPE kaunti no ma Garissa. Centers are secured. That's why we have the members of the County Security Committee here. The County Police Commander is here. He has briefed his officers. We are going to use choppers in areas where getting access is a challenge because of the rains and other security challenges. So we will ensure that examinations reaches all centers on time. Therefore, let's ensure that we don't have any irregularities. You are aware that the penalties are very severe. Even for the assessment, anybody found to have participated in any irregularity, of course, the penalties are same. 10 years imprisonment or even a fine of 2 million or both. Kawandie weche motenore kod rito nyithindo e kinde mabende gintiere dala ne weche mag yueyo jonyuolo kwa mondo beda kicha kendo rango nyithindgi machiegni. E kinde ni magini e rusa mabor kaka yo mar geng'o kendo gayo gi donje timbe manyalo rocho ngimagi kamoting'o madho kuong donje timbe mag anjao to kod masira ma chalgi mag rocho ratiro. Jatend migawo matich kod ngima oganda Florence Boro yango ma kinde ma ne oyuoro e chenro mar yawo penj mar KCPE kod KIPSEA kaunti ma Kericho. Ne opoyo chak penj go konyiso yie mare ni biro timo gi makare maonge ng'ukruok. Jopuonjre maromo 29,948 timo penj mar KCPE kama moko 26,978 timo penj mar KIPSEA e kaunti no ma Kericho. I just want to emphasize that parents should be able to take care of children, ensure that they are comfortable, ensure that they are not defiled, ensure that we give them responsibilities that go with their ages so that we don't overdo by to avoid child labor. Just ensure that you give them responsibilities that they can do and make sure that they are comfortable. Our children are our future. Therefore, as parents, we have a responsibility to take care of them over the holidays after these exams. Pod wantiere weche mag penj. Jatend migawo mar P Alice Wahome ne otelo ne chenro mar yawo penj mar KCPE kod KIPSEA e kaunti ma Murang'a. Ne okwayo jopuonje to kod jogo mochung' ne penj mondo oti gi ratiro kendo neno ni ok girocho chenro mag penj
e Kenya mangima. Ne bende okwayo jopuonjre mondo kik many yore mag oledhi mar kwalo penj kata kadho penj. Weche manosir kod jod bura ma Murang'a Beatrice Maina. Jopuonjre maromo 51,319 biro timo penj mar KCPE kod KIPSEA e kuonde timo penj 1,260 e kaunti no. The fears be erased. I wish all the kids all the best. They have been preparing very well. I wish them to score highly, but I may encourage them that it is better not to score highly than to look for higher marks through cheating and your examination is nullified. So I wish them to uphold integrity during this exercise. We've agreed as a government that integrity, the exercise must be conducted with the highest integrity possible so that we avoid any interference with the examination. The students have come a long way. They have worked very hard, and I want to wish them all the best, but also remind them that they must not fall into temptation to look for quick solutions to the exam. There is no quick solution. The solution is that you have been going on, you have studied, you have prepared with your teachers, and you should be able to write the exam and pass. I'm wishing them all the best. Security of the papers is there. The examination is properly secured and has arrived on time. Kwa weche mag pur to kod yudo yuto kowuok elo jogo manie sekta mag ji giwegi ojiw mondo chuog yore to kod okenge manyalo bero keyo mawuok e sekta mar pur kod pith. Jatend migawo mar ohelni matindo tindo Simon Chelugui wacho ni jopur oikore mar dwaro manyuolo chiemo mathoth kendo yudo chiro mabero yuto mekgi ka bende ochuog chenro makamano ka bende gibiro konyo kama duong'. Chelugui mane lose gwenge mag Atundu South County ma Kiambu e romo mar jopur mag kahawa ma Thiririka ne oyango ni piny owacho biro dhi nyime gi chiwo mbolea ma nengogi olwar mar siro weche mag pur. Svein Holester, jatatije maduong' mar kambi mar Yara International maloso mbolea, ne osingo tiyo kanyakla kod jopur ka gichiwo mbolea mabiro siro chenro mekgi mag pur. Last year, we were able to grow our production to about 51,000 metric tons. And from actually as low as 34,000 metric tons. Out of that, 36,000 metric tons were produced through cooperative movement and about 15,000 through the real large estates. So it's clear that the cooperative sector is playing a big role. We will invest on extension services. We will improve on partnership with the counties, improve on the farm subsidy of the inputs, and also work on distribution of this farm inputs. We have seen that cooperatives, organization of small-scale farmers is key, but with the right inputs like fertilizers, we really can increase productivity and make sure that the small-scale farmers get more money in their pockets. So we don't need new solutions, they're already here. We don't need miracles, we don't need new technology. We have it, it's about implementing. Nya kwara mga juangi kanye mochopi giko mar weche manyien mano iko ni mag migago kaka nasingo jogo moro tegi namba mari ya deka uchelo nono mana mapio pio bedo githuolo mara somo nyingi Euphrashia kwa hayo maber ne Hesbon Dennis kod Aline Linet ka giwuok Adega Primary School. Erokamano anti ng'at maluongre kanyo ni Masi kawuok Mabei, hayo maber ne Michelle kawuok Mombasa, Medlin kawuok Mabei gi nyithindgi duto nyithindo duto matimo penj maikore chako tich abich gibed kod hayo maber. Antiere kod Linet Odoyo kani Eldoret wacho ni hayo maber ne nyari Sherila Wuor masomo Mkendwa Muslim. Charles Onyango kainti Nairobi City, hayo maber ne Nyamin Violet Wuor. Kony kod gweth kuom Nyasaye orite penj motimo kendo kal maber. Nyithindo duto matimo penj mar KCPE to kod KIPSEA wa miyo hayo maber. Gweth Nyasaye mondo ritu kendo miyo thuolo gi teko mar timo maber e penj ma otimo. Kata kamano kaka pile chenro en mar kuku mar World Cup to kweche manyien mag migago ibiro kelni kanyo kod James Opondo kod Argentina. Han gi geno ni wabro dhi mabor. Nyinga Ochengi Manuel.